Wago mbaka kama to parona gik mane iwacho ni sasa tunaunganisha Kenya, Kenya ikue moja. Wach mar unganisha Kenya ni donge mane handshake mar Uhuru gi Raila bende ma William Ruto nokidhorego mokidhorego mokwer mokoni onge. To ka niwinjo ka nowacho ndalo cha ni opposition onge e Kenya nikech handshake, ni gima gin godo en mongrel makia kata tije. To ni iwinjo ka koro ka Junet giri wacho weche ma ni koro gin gidwa we opposition to nyo encourage gi ni giae kanyo. Nyisi ni William Ruto, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Musalia Mudavadi gin achiel. Gin ji achiel. UK ong'e pogruok. Wachni. Ong'eyo. Ong'eyo, ong'eyo. Ong'eyo. Onge pogruok. Ma kata gimoro mane William Ruto ndalo moko kasore godo nodwa tieko weche dynasty sijui ang'ang'o girika. Jok manyo odok irgi gidonge mano luongo ni dynasty. Koro hustler to ni kanye? Ang'o matemo wacho? Hustler campaign. Gima temo wacho VOJ en ni siasa ma Kenya ka, josiasa gin agina josiasa. Interest gi mopogore ga matin dwachgi, lakini kochopo kuma koro dwachgi no nyaka riwgi, to giriwore. Yot negi mar mondo giriwore e paro makonyogi mohingo makonyo japiny. Nikech kane William Ruto pok odhi Nyanza, to nwakoni nitiere gik moko ma bende nyaka wang'iye. Ni kaber, to nikech nitie jowa manogo lero nikech en. Jowa gi bende nyaka koro yienegi gitime giggi manonego bed ni gitimo moko timo ang'owa moko go gi lero. Achiel kuomgi ne en ni deputy governor ma Siaya. Pok odok e ofis nikech niwacho ni oja UDA nikech jo UDA nokonye senate. Senate. Diberie ka one of the things manye giwacho kuma nye gine gi jotelogo to koni ooyo deputy governor ma Siaya ni bende odog otine jo Siaya owe chama chama msara moko timo ang'o moko tiyo. Ne en e homecoming mar Wandayi. Homecoming nabro kwano ni kata jok manye nitie ji Kata ng'eny. Mageta be nye nitie. So mago gik manyaka tim. King'iyo weche mag anyuolawa ma kaka joluo. King'iyo ker Odungi Randa nyo jo ODM support. To jaduong' moro iluongo ni ng'a? Nyandiko. Nyandiko Ngadi. Ongadi. Bende jo UDA timo ang'o? Support. Nene support. Magi e gik ma nikech kapod bed ni wadwa dhi mbele kapod nitiere kiawa e gik moko kaka watimo ma pod wang'iyo jomoko gangolo ni ng'ani jakoni Ok ng'atwa. Ok ng'atwa to bro nyisa adiera ni interest mar josiasa mani malogi ok en interest mar japiny. Emomiyo an deberna ka gigi oduoke wang'e ma kata jok mosewuok oko ni dwa laro gavana kuonde mamoko ing'e ni sani kisewuok ni dwa laro gavana to piyo piyo nyiko ni in jang'owa ja UDA. UDA. Obedie ni ng'ato nyalo wuok to wacho ni an bende an gi lek mar bedo MP, an gi lek mar bedo gavana mok ong'iye to koro ni "Oh, mano ja UDA." Akia ni sani tidhi luong gi ni jomage. Ah, giselokre. Nikech ka UDA gi ODM koro nyo osewacho ni gidwa tiyo e twech achiel, akia ni jogi dwa dhi luong nikech ng'eny gi to jo ODM idwa Nitie gimoro Oyiengo kamoro yes kanyo. Jay kelo gimoro ma ok dagomb ni wiya owil godo.